e thuolo ni wadhi bedo ka watieko weche mag tuke nyaka chieng' waloriga wadhi manyo josulwa mago mag Juma kinde ka kinde ka wantiere kar kae Pochgi Park ne engineer Michael Olunga nyaka sani gonde 6 e nyinge mano e season ni mana ka mentiere kar kachiel mae madani mondo mwagolo wach marwa koten record Sulwe mar Juma mabedo wantieko ka okinyi makawuono chako odiochola mane mabedo wach mari mogik ka waloro. Okay, aparo ni en paro maber Cleo kwanyalo bedo gi player gi ma golo Sulwe of the week is good. Olunga obedo go task obedo kode Gor Mahia en ngama ng'eyo personally and gima yuago ne federation ma Kenya ka ni waketwa ne wamiwa ne teko ni pira sports ka pod jini tender age kisano Olunga kali ma en go no nyalo mana gocho APL onge mane mo nyalo goche pasa moro iga Rumi wacho ni kuwa chako identify this talent mapema kabisa wa invest a sport ke sport nyalo ndiko ji sport ndiko ji pesa mo nyalo timo auditing mi yudi pesa ma real pesa to dwani mondo wa compete gi other continents nyaka waduog piny to the grassroots level so mondo wachak keto pesa kuno waket pewi to identify mpira machon mano miyo kata ka puden kanyo podango ne Pochgi Park ke chata nyo duogo mongini mano makosa moketo academic mar mofa masani koro ondiko ji mang'eny kendo empa nyithindo mang'eny apani ka jotugo te jokacha Dennis Ondiek jok machalo ng'ane be otero ba muso tieno bane no ka niga kodgi to gi kech gi ng'eyo gi chak gi chon at 12 wadani nyithindo chak donje naso team at 11 years old maka gi 21 to nyathi gocho mana Manchester United. Ero kamana enya Willis Odembe akaw mari mogik ne kod wolo sukun Sulwe mar Juma. Ero kamana enya Cleo amor go Olunga nikech pod aparo ga gimoro ka chieng' moro wan gi friendly Gor Mahia to coach ne Natal koro wagolo Natal watere hotel kama wadhe kama dake koro ne en furious kabisa onyisa ni onge striker okone striker en gine ne to chieng' na dier ne Olunga mane game mar Olunga mokuongo to neno but Olunga no chako prove wrong ma ka Olunga kuro chako get the likes of Kagera and whatever kura aparo ne Olunga osedhi maber kabisa Cleo kendo kara nyineno kara national team koso Olunga nyi neno kanyo odwa miyowa gine moro matin jony moro matin aparo ne transition okonego beno watimo transition garaka watiatia mos Olunga is still the man wamiyo Olunga nafas kogam donjo mos nikech kikawo mzigo mikete wi ogam to Olunga wuok dichiel nitiere kata mana Joana na jabatizo no wacho ni nitiere ng'ama biro maloso yo to wuore duong' mokanyal donje koro Olunga gik mosetimo to shine gi wacho ni gibiro gi wuor margi sani abiro gi wocha cha kada donje koro mano mpira nyaki okibi gi wuori ibiro to ng'ama go namba ni cha iyudo blessing kuome koro aparo ni jo Kenya onime neno gimiyo coach pressure mineno gimanyo koro coach otimo theory mo kanyo mok nyal kata tiyo koro aparo ni Olunga is the man Olunga is the guy aneno costume maber kendo aparo ni gin maber kana aneno wuod mumbo be aneno ka sani timo ne marketing maber kabisa osan wuod mumbo ayo Olunga neno kote maber okelo nyaka academy Homa Bay kacha kendo nyaka skunde gi koro aparo no neno gima notime nikech ingeno Olunga ne ber kabisa to ndalo mane japuonj ma MP masane kibira luongo no Orero ema no identify Olunga ni to notemo kelo Olunga to winjo ka ji wacho ni macha nyathi matindo nini ema odhi kiamo odhi nyaka siji task odhi thika nini to kochako duogo to timo wonders koro en mana Pochgi Park ne Olunga en wuod Kabondo wuod Thoro Kabondo en awinjo ni nokeo mathoth nyauyoma iro kamana ina mathoth nitie kar kago ndo kama kene chola ka chel koda ka Willis Odembe sa osero mosario nyakoro moyo Ahmed dhi nyime ko twak machalo kama e Pochgi Park ne engineer mano captain mar Harambee Stars ma bende gocho ne Al Arabi mano e ligno mano makatar koma gonde ariyo duche manyoro kendo bedo man of the match itugo machalo kamano juma manyien obokoni ni ng'ama mobedo Sulwe mar Juma manyien oriti masani nyinga Cleo Fasolo ya kisumo kanya kwa mkeo nyaka chisango awelwet VOJ Ramogi Radio kachel koda Ramogi TV cheno mar kaka wanene kawono biro ni achel kachel kawuoke county ma Homa Bay oriti masani